Ker mag oganda Luo. Kata kamano, okinyi ma kawuono, mano e puonjruok ma bende wadwaro bedo godo. Wach ker mar oganda Luo no bende wadhi mulo. Daktari Jackson bende biro miyowa pache, en kaka jaduong' bende obiro bedo konyisowa ni ker onego bed ni timo ang'o e oganda Luo. Wang'e ni wantiere gi ker mar piny Kenya en jatend piny, to mar oganda Luo en ker. Koro pogruok ni kanye? Mago duto te Jackton biro bedo ka nyisowa. Koko kamano daktari, arwaki ni machiegni. Okinyi ma kawuono magi e weche ma bende wadwaro mana poro. We wachak mana gi kar kanyo, ker gi jatend piny, pogruok ni kanye? Eh, Sharon, gima ne watimo gi James Rabala miluongo ni Ahero Dhowa, ne walero tiend weche. To ok aluor mar wachoni ni wasebedo ka watiyo gi weche dholuo e yore mopogore gi kaka onego bed ni gin go. Tend Luo nitiere nying momigi. Wachak ker. Ker en e jatelo moriwo wi joluo te. To ker ok ti kende. Ker tiyo gi jok ma achiel iluongo ni ogai. Ogai ok en jatelo to ogai en ng'ama kelo kwe. Kata ka koko dwa bedo to mano e tich ogai. Ogai chalo jagam, otemo mondo mi olomb kocha mondo kwe obedi. To e tend joluo kanyo nitie joma otelo ne lweny, iluongo ni osumba mirwayi. Osumba mirwayi kaka nitiere ni oganda nigi lweny, to osumba mirwayi en motelo e weche mag kaka idhi, idhi goruok mondo jopiny obed garita makende. To nitie ng'ama iluongo ni okebe. Okebe en ng'at man gi chiemo. Ng'ama dalane oyarore, ng'ama kata kiye kata mond liete joma odhier dhi e dala nikech en ng'ama dalane oyarore, en ng'ama jamoko man gimoro amora yudore e dalane, mano iluongo ni okebe. To okebe no nyalo bedo kata En mana be gi omiye higa moro luor. amora. Yes. Kaeto nitie ruoth. Ruoth ni to koro E, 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 gik mwanyalo luongo ni anyuola ka anyuola nikech ng'e ni luo to koro oriwo ji mang'eny to nitie anyuola ka anyuola. Anyuola ka anyuola bedo gi ruoth. Koro ruodhni en bende kama koro idhi ng'ade weche mag piny gidhi gibedo. Anyalo kwanoni mang'eny eh, nikech eh, kata jombetre bedo kanyo koro duto te ema koriwore tiluongo ni jodongo mag joluo marito piny me koro wanyalo luongo gi English ni Council of Elders. Story mawacho ni no sigana no en kaka ne joluo tiyo kapok wasunge obiro. Emomiyo ne watiyo gi dhok mar kerni nikech kerni en ng'ama nigi mbi. Gika jodongo owachogi ni kare te. En ng'a nigi mbi, en ng'a kogoyo duonde tiwinjo. To en e ng'at moro ma otelo ne piny te. Koro ing'e ni ka wasungu obiro, to ker ma koro wachak wabedo go gi, koro oonge gionge gi teko mang'eny. Koro weye ni en orito mana luo kitgi gi timbegi, gik manyalo luongo English ni ceremonial gi, magi ceremony. Koro emomiyo inya wachi ni ni ker koro en owere gi siasa, owere gi ang'o, to ker ne en ng'at moro ma gimoro amora momako piny. En ema onyiso ji e luo matek kaka onego oluw weche. Koro emomiyo kata kwadwa wuoyo kuom ker, nitiere e English luongo gimoro ni etymological development mar a word. Dhok moro amora mitiyo godo ok osiki machalre. Kaka piny medo medore gi gika biro, dhok bende lokore. Koro omiyo kata gimoro mane iwacho ni, ni kama kaka kerni, wanyalo kawe ni en kaka ne en cha. To kar osepogore, sani e ker ceremonious gi dholuo lo en ni en ng'at moro ma koro dong' mana norito weche chike joluo kitgi gi timbegi. E kaka aparo ni yie ng'iye nonego obedi. Daktari ahero kama ichake go. Ing'e ni ichake gi thor wach kama na wach ker ni owuoke ma nyaka koro kumwa chope ni kaka oganda mag joluo. Erokamano ahinya kuom fuononwa matut kotenre kod mano. Sani koro waduong' ni koro wan gi ker, donge? Koro